goero kamano nyasaye ithulu marukinyi machielo mar jumapilli machako timo na mondo achaka nuwang're TV mar lulwe ka En nuukinyi maber manynyasayo timo mondo in janenno mar lulwe TV wachakwatud drekoel kachiel e wach nyasay kendo alam nyasayai bang'es ma 'tieko en thulo ma nyasayo timo. mondo gokinyi mar jumapilini kapok iwuok idhikanisa kata idhi e tijeni monego idhi e kawuono to nyasaye okela e studio ka mondo wakuong wawinjre kodi ewach nyasaye ma nyasaye miya tinendeni bange walam kodi nyasaye eka mondo idhi shuguli monego idhi e kawuono o mano emomiyo akwayo thuoloni sechegi mondo ikaw thuolo ibed piny kaw mumbi mondo wasom kodi wapuonjere bang'ewalalam kodi nyasaye O nyasayo timo ma keche nyasay kod dwaro kod in emo miiyo mi thuulo ni mondo in ja neno wachop kodi e winjo wach nyasaye ma nyasayo mi nende kech mom ma wacho ni wach nyasaying ngima kendo tiyo Nyinga Anbis William A Ball an jalego mor malanga e pinyise ya kaunti ukinyi ni nyasayokela e studio ka kendo e mom yawaro ni in janenne ka muma mari mundi IL em mama ma jo Ibrannia mondo wasoma ne kodi wach mado ne punj ka wuno kodo kinyi wa biro so jo Ibranni ang'wen koan matinnda parko ariyo Kanye kamado ni mondo wasom e kodi in janenno mondo wapuonjre wachmond ke kanyo bang'e walama ne kodi nyasaye e wach ma ade mach chunyido kwa kuom nyasayai go kinyi mawuono Muma wacho kamejo Ibrani ang'wen machda park kod ariyo, nikech wachnya sai ongima kendo otiyo kendo obitth moloyo leganggla madhoge areyo. Opomo odonjo nyaka opogo ngima kod chuny Fui giyonho dho bende, kendo oketo bora niparo kod d duwaro manie chuny ng'ato. mane wach masomo kukinyi sani madoro mondo mi puonj mondo donj ng'ato man kod winjo ma ber gukinnyini O jumapilimo okalo ne wuoyo kuom gimo miiyo ng'ato nego dwar nyasaye kendo gimo miyo ng'ato nego ya chunye mondo lamo nyasayi. Kawuona dwa wuoyo ku gima wachi nyasaye nyalo timo e ngima ng'ato e wach maddo ni mondo puonj kukinnyi sani mom mi obeda ne pinymos chik iti mondo wach ma ne opunj ka uunjere ni maber. Adun ne opunonj gi gima wachnyasay nyatimengema ng'ato, kata gima e wachnyasa nyatimo ng'ate ngi mane. Moma masomo wachono wachnyasay ngima kendo tiiyo, ne ne wachnyasay tiiyo kendo wachnyasay ngima. Moma wacho no ob bit moloyo pala madhoga ariyo onnyalo po moddonje chuny mopogo paro kod gi chuny ng'ato. kendo ochopo nyake yonhondo ie. keende nouwachnyesaye nyalo changango tuoo modadaki icho go mane yon hoondho kata nyalo golo channdo ku mane ichunyi ng'ato ma ee.nikkeche dhano ka kanyasayini uchwe chunyi dhano en gi maddhano be chuny dhane dhaano. to won gik manynyalo dak chunyi ng'ato manynyalomyongi mane bed mar rach kendo channduok nyalo sandndo ng'ato ko ng'eyo kama chaok dakikaie. O momma moro wacho ni chunyi dhano oting' tuoche maoth kendo en guund ma tammare wacho Nyasaye peny jere mi ng'ano manynyalo'eyi Tede ni muma wachcho ni tuoche te masando gima dhano dakika chunye Ok tuoo maring'ro kende nyaka mar chuny keech wan gi jom man gi maring'rok to en go lakini chunyi to tuoowan gijumo chunyi gi tuoo. Ni tuoo mar chunyi rach molo yu tuomo tuyo del ke chumo tu chunynyi ng'ato nyalo chopo ng'ate derwuok mi yud ka ng'ato modho su motho nikech nitie tuomo ni tuoyo chunye moma ikwe motami bedo mangema. 1 gik machamo chuny ng'ato ma kata in kod pesa tok nyal gulie keech chuwon gi ji man go pesa maber kendo mwaondo mar piny nitie gimor amor engo nyithindo bende en go Lakini nitie tuomo tuwe chunye mo ma ikwe kata gik mabeyo man koroko konye Kie chuny ma nyalo dak kod ng'ato kata chandok nyalo maako dhaano Ma'amo nini gi okokot neno ni ng'aama dhi ma ber, lakini ini wuonti iwinjo gike wol, wach ma munyo ji ne gure ke nde yudo ng'atoderere ok en ng'ano onge chiemo kato onge nanga. nitie gima chamo chunye ma eemo odak kode mas sechemoko ng'a ma chiel ok nyalwenyo. Kechunyado ka dhaako dakode de chwe ot gihero re kabisa lakini nitie gimamo chunynye dhako ne machurepo ok ong'eyo. Mag giino nyalo dhi gi dhako ma mididoginnodhi gi dhako mo mipo ka dhako fundo moa. Owe chuwore mane gin go mag giherorego. To gi momiyo a e ni mu' chunye ke chunyi ng'ate mu ng'wa mae. Kuro tumo rich chuny nyalo dhi ng'ato makate idak maber tounu nyalo maki kede ni paro kode chidhi nade nyalo dak chunyi ng'ato. Kuru nitiegi ma nyalo tamu somo kata rieko nyalo tammo pesa kata mwandu. to mu mwawacho ni wach nyasaye ngi mando tiyo te en nuwa nya saie kende ema nyalo chidho tugu ma rich chuy mamaako ng'ato. Ukinyi ma kawuono wangnyiisi gimo nyasaye nyalo timo ng'ato ng'ato dwaro nyesay. Tide niya Wani gi ji moko man gi weche mu moko kod gi matek. Eno wach misetemo gi te kunigirie kunni gi muodu gimor amora mondo ok te tonya ok nyalore. Iti wiche ma nyalo an ng'ato piny midu ka ng'ato towuho ka wuoyo kende ko kwanoolewete kato ng'e ma rie kato ng'a malich kato ng'a maduong'. manoko jaalisha kataten jatelo mar piny me jiulura ahinya tiwache ma nyalo chami makubet pinto ng'ing', kendo gino tamme ikwi, Siche moko jechen nyalo vamia kata od ng' mulur kata od mweche miwa, miyudo kade mweche miwo jechenndo nje gi chanruok makudo wie mor seche mo icheno mako mana nyithindo. Nyithindo ran kuom te ma unge nyathimo nyalo kwano kadhano. Obinde en na ng'ato mabinde pinyuluro oko lekiny te gimochae modonjo kode ottielo. mako nyithindo morano ne nyithindo. montie udi moko madiri kata kedonjo tine no let kech muondo nitie gi mo gimo moro nitiela kii nyath nyithido to ran kanyo dho giwero lao, nyado ok ithindo mokuntie mi panando mana ka weu biru keech nitie gimoako odno odhigom. Gimo nyalogony ot belano okenda juke majeringo kadhi e, to munawach nya sai mawacho ni ngima kendo tiyo e ma nyalo goyod ot majechenno mako kod ura, kata jochenno mako kodchanndo nitie moko manychenno kele tuoche moko. Ma kata in goom mwandu mon ne gicham to ke nyalo chamo mododunikjechenno kitte gi tuoo. Wani gituche moko ma je chini nyalo kelo no ng'ato ma kinde ma ne poddo kibedo kod gi ma ber lweti to neenge mangema. Kinde man ne pokido pesa kata maenchim to ne ina ina ng'a mangma. Tu kinde many ope donyo mokoro ne gi cham gi miseer loso, satano kelo nitche moko ma michamo gik mingo. Omiyo om mwandu mil loso jomoko ne ma faide kago. Ido ka jutich pi miike dala machwe kabisa. gine mag gi mathho chak to gi chamo gik ma mit into kitni kod alo to maonge mo gima onge chuumbi ichamo gik ma richo richo manje chien. Moma wachcho wach nyasayenge ma kendo tiyo Gama gima nyalo timo honenge maddhano magulu gima tek motamo daktari en manana wach nyasaye Kato beni tuoo maniecho go ma ee asomo kam wachcho wachdhi nyakeyonddhowadhi nyakayondhodho te nun wach nyasaye nyalo ochopo kama daktari ok nyalo chope. wanne gi jo moko ma tuo Tune koddhi ososo tal kipimo tokon wang' kinde imenyo gi yure temo kompyuta pim puche temo ni del toka yuodre Lakini jal ni tuo dende dhi dende ranyo onge kwi Tosop tal gono noonko tuo keno tuoonoka yudore moro en muna wich bara ma moddhi ahheinya Wibar wibar miid widwa mukre oko To kidhi osop tal mondo piimi to tuooka yude. en gimamo osai chandi ma milo supnde mitiego pesa mang'eny to kedo doko. Gima nyalo chupo kama tunno tien wachnyasayai malogo kinyi sani. Kia chunyi ma ie monndi winji kende gibedo kodo dwaro to wachni ngi ma kendo tiyu oonjo nyaki onhodho modon nyoka ichogo wachno nyalo chopo mach mak kama wich baro chakoremunj ko changi ke ie mondo dwar nyasay. Nitie gi mang'atonego gima miong’atonego ma nyasayai echwan gi jomoko ma kata ke tich maro penydu tiyo. Tich tiyo maber en go pesa mon wang'o, to gima ikwemo miutho ku wuoyo keende en gima pesa konye ga onee. Kato wang' pesa mabe mungo timo'o gimanyalo konye to pesa rumo moko konye. Ma pesa we gi stress ga chiedh nade wach muju mokuthho go mumo mager sadi chunye nik ke inya en go pesa pesa ke athore ma gimo timo go onge. Gino mi parruok mu minye lwuoyo kende kata obbeto piny, kendo udi mang'eny, ongee nikech wach pesa Ido kadhako gini choyi war nikech pesa nyoobdonji ot to pesa rummo moko konyogi koro gini oke lu kes mar iwarruok ittero pesa kanye pesa tiyo nang'o lweny e wuke ot. Gima timo re ka jechno thuo jogi yumo pondo to wach nyasaye gi teko manylo chuumu jechen mar sa siiya mar rach modaaginikkatiuwang' pesa mongo konyi to pesa rummogo konyi nyasaachwanyalo konyi wachno Manno gima wach nyasaye kende ema nyalotimomu. ungegi majumaielo minyalo ago e wachno. Kato bir satan muguni bura mama mu in kamo amoro middhi ji dari. Wa vijumookmiecheno oketo spit mar rejection kuome, Maora moro moddhiie toko wacho wacho mor kata pok ochwanyo ng'ato to ng'atanga' ta mon en ni ok dware, kata ng' ma pok e timono marach look nyalo ka chunyiwa lok ni pache muwinjo kidung' kindi mang' ma dori onge. gima nyalo dhi kode nyaka odumi po nyaka nyithindo monyoulgo middo loko ni pach jook gidwari jechno mi ni chilo mar ra chikin jo wadu in ibeda biddaang'a ma jiok kodwara matanga' mapo echwanyo jechno thwigo Spirit mari Jackson wuthho kodi Mano gima wa nyiise ni katawak'anga ma be ok nyaltieko gino kwommi Kat wichri mokati chala nade okinyalo tieko to wachnyasae manyalogo kinys neengema kendo tiyo. En gi teko mar mokolocho mar rich chuny mar rijection mautho kodino. Moyo in kataka mitie ine inaga ke ran gi jita ng'ata ng'ato ku duweritthuni wachnyalo kuom jotelo maka mutie iwinjo ka ng'ato kata ma moncho ndi ku bangi nynego fitine kwommi in jicha ia chaya. Wano ng'o ma jocha cha ma kata jomokongo chae chae keech spprino kode. Mano gimaes kenyalo golo kwommi, kata sombi mar skulu kenyaltiekomano. To wach nyasaye manylogo kenye sani inyalo puhe oko, I ngima ni machakluk ni geno machak du ni lor michakbed ng ngath ma jiohero.ech Satan tan nyalo chopo kodimwinyo nyaka kakata en mna dich chuo to nyaka chigi midage otbook dari. Dhaako timre kodi ololookre kudi ja niko,wan gi jomoko mas seche moko katago kiny sama yaleni. Nyuch no odak kaka wa be chini ka nyut yu, manyo en go pesa nyoginnik kwege hera giiege. Sama tich nyuruo, dhako marubet ga koma koone na go ni sani, oloko ni paro mook Dewi bi seche moko niiko nimopogo go ninye kapchen, owacho ni weche mar richo kabesa nikech kroro pesa onge lweti, wachno omiyo chunyi wuoyo seche mok chunye wacho weche mapokke wachone. chuunnyoose ammoni ni dwaro thomoni we en ne peny, Kat dgwe runge wang gi chuma panango ma rache chunye en ga dhaako to chuunnyoose panango ne mar rach kum chigeno. Iwinju dhako nokrach ni timne spirit mas sandi. mo uthook kud gi mo okdwar moninik kwich katakenjechien maderok be ni dirii to osedonjo ni gioro no. We mi thuule ngi manii ya uchnyi ne wach nyasaye malogo kenye sani, e monyono muko piny ruotho mo ane peny momiyo sanani bedo okewo e kodwe mo chunye paro gik ma richo. Uyi iwinjo, netieyi ma 'eny masa tan wuoyo gome tu. Oketho tiji kata okeho gik ma ingo taso chako yal nikop puonj gimo nege tem, moko opango nyaka mi jo wad gi sumom. miyudo kadhako panango michuri summe ot, keech nitie gi ma chuono otimo, seche moko chunyo awa ni onego dichuno ech chido no any gi ddhaako moro machielo. Kenndo wunyo ka chunyiok kethore kode miwachono ma ewoadago go. Mo seche moke see panango wach mar rach chunyi ma pok nyiise, ukeny sa ne nyasaye wuyo kodi kokaukoom an, Ni gi mi panango no ok en gimona gi tem kendo en gima mono. En gima kata iniwunokumi miwe kendo dhi ketho kari, ya chunyi ne nyasaye. manynyalo kilu kw gi her e kinde gide chuo. kata benu no timo ne gimarach mi unjo kechunyi noe ako mimo chuny pangango de weche mario, kech nitiechuo moko ma bebe timoonmun gik moko maricho kabisa. Iyudo kamoro kawo kata na nyaminnu manye daga e ot ye mo looko odhaako odhiyopangango no ot kama chialo. Mo mi unyo thiyu matin manye dak go bedo nga muchchaai ke ne nyathiwu ne wuoyo nimarach. wachno mi ingi mu ma kabesa gi chunyi ma ee, iwinjo nyuso eleli nawao na sera ni as Sara. Sama murimo mamoni tem gi mar rach inini midhi mirri chandruok, Lakinitie nyasaye ma nyalo komfort ng'ato, kataka koro weche tekodimujo ka chunyi koro nego paro mang'eny Nyasaye nyaloulo paro ge chidhi naien gi man, kech wachche nyasayenge ma kendu tiwo odonjo mochopi chuny ma ee kato kinye sama yaleni. Kato bir je chin manose panango ni mise nysumi kane ot. chumno i puuku kinye sane nikech wach nyasaye nyalogullo gimo midwa madhusumno. Momo wachcho nikechwa tinyasaye ongema kendo tiyu kendo obit mo loyo ligaangela madhoge areiyo. Opommo odonjo nyaka oonjo nyaka kama opogo ongema kod chuunny fundi kod ondhodho bende, kendo okeitu bura ni paro kod dwaro manie chuny ng'ato. Te ni kata ni tiweche moko ma jech nyalo mi chunyi par. dhako sechemo kayal ni ku kenye sani to gi matimo dir udium mi ujechino se kedo niparo chunyimondndi aweede chuo. maseche moke sefund giki mas seche mokes manyo ot kamedwa dhi akie, keech nitie gimen nook tini maber kame dak kanyo. Iwinju jechen ka ringi ni kodiwuok niwe ootoburu lawwi kamedhio, seche moko gui udi mundo ddhiruok kide muno ne gi oko, won ku muunu man odak chuoto ne jechino guulu gi dak margi, mannoringo mawedi chuo madi chube chunyeno ako mad gi were kamano. mere tilo gombo ka kodok to tamo keech nechocha be nu se move on Mano wach ma mimun mokotho ka ka guogi miyudo kanya ng'ato manyyo piny ng'yo sanitho mi kit tok dala mokoiko kaburini nikech kama ike koro onge Gimanodhi sideenge mane or wake wich kuot ga chaya to ka puko gi kodi kanyowanni gi nyasaye ma wach neenge ma manelotieko wach mopogo kinde gi dich chuomo mi onge kodwegge hera. Kato be je chin mu ani pinysiepa Moyo in gik mipangango timre ka kiidwaro Wa ng'ato mag gi moko opango ema timre ne to mo oppangango timre Wa nyoonjo ochako mwaka ekururo wachoomo disemba Wa gi chuo manyopplan gik ma be magido tim mwakaka ma 2021ni te diri mowokuru mag gik man ne ipango o timre te to many yook ipango imo o timre mag gi kiyuun ko fel te wan gidi chuuma ka to panango na no dwao ot tochako ot ka en gi nik kelo tuoo biddo ka pesa mu ne gigeddo go dhiso talal masto odongkochung' won gi udimo kwamo Mo'ato neugedo moto dongi koro ot kinde bungwi mauguni ooto maniegerro, Moche jiwuji goye mbaka jiwacho no aike ne owacho no dwaro donge o otanono nyaluugedo neke ka ko ot kwamo ibedo mbaka ma pinye goyo. Kiwinju ka chu poko di kanyo nyasay e poko fel be onge gimatamo nyasachchuwa ma koro yalo go kinyisani. En gi teko onnya tiyu ni kiyi chunyi, Mumo wachunu wachnyasayengema wachnyasay tiyu. Wano waseneene ana asene gikmo timo, asen gimo nyasaye timo ana wu unnya'eno we gi mateme. Kia chunyigo kinye sanani mundi kum watnyasay me alosani,nyi wachi chunyi ma ine dir ase temmo gikoa tama, asetemogussomba bedo otama, ase temo gochia ma ango gobera ma anango tamore, ase temo gi higni ma anango tamore. kawuno kia allo wat nyasay ti Ad ne dog ir nyasay, keech adwan neno kochnut tiiabiri iro nene. Uburu tiyo nimeno wa kata piny uchai, kata ni nyulo nyithindo nyithiinichenno keho te ma onge nyathimi genu kwomome, Wa ku mirre make kedo nyatido kawuy nitie nyiri nitie to gin mire machal mirmo konylieji. Jawuojechenno bargo nyir jechenno barogo,wan gi dala mo yudo kamda mingalaland gi nyithindo manynyiri munego nyuom mugo bede ka utegi to nyithindogi. Ootamo tayo niikwe. Keech nyithiini ma nyiri nylo nyithiro ke ni in mapedhogi. Woon kure ma kedonja to oayo chaloka mipidho nyithikiee. Nyithino kanyodabal to ginndo nyithiwa gogni michennootamo dhi ka tedo. Gini giwuho koge many nyithindo gi kele dala, wacho mu nyaka nyike ni ochuchai kedo gi wuyo ni marach maka laka kedhi ka nyki koddhi yom nyare nyiki, ti inok mi ko mi nyiithi ni be kanon nikech onge nyari machen' gin ni bi dendu birolim moso wendi e chino ketho nyigite. Uwanyisi watnyasayingema wat nyasay itiyo, nyake chodamo ketech nyithiindigo. Unyagul wich kuth acha minne kind jo wadu unnyaduo genoo kama geno onge to mu ne kibindi yawo chunyi mod di kawo yeseso Kristo kakauth keo jawara mar ngima ni mi bendi walo chunyi ma iwati na dir ase wuutho kod lemo ke asebedo jakkanisa mutegno to gik ma timre ne e odulemo ka donongo dechno tame eber unge kwe maneno. Kalemo onge kwi ongeengema onge gi maneo maber tokilo nitie waru ko mang'e to kuy kwme wach nyasaynyalo ti, Iinyalo ya uchnyi mundi duongo yeso Kristo mondondo waroko timore ngima ni timo nino tije madongo mwanyasayetimomo. Muma wacho ni wachnyasayengema wach nyasay tiw. Mae wach ma ne ochchangango jenne koche e piny giasi ng' mane ji osewe kare monose ruti nyingenge kwano mar anyola, en jichuo onge ma fokotho. to kata ka ni wuimo duge dala, to kata kilooso wachubo maddala en kuluonge kich en ng'aama pinyo duongo ngathlamososawe karewu gi jo wuyi madala kwa monywole en osegul kwanenng' e kwan mathdhido dala, ma kata kipugo lute enokuluonge en kare owe kamano. Kat littimoimo gi more dala to nyithindo matinni magoomwicho wil kode. Dage rucha ne kare osose rucho oke kind anynyuola, kindo ni unge ng'amapare, Tui tinya saie mane no ng'ato. Ma ne oneno Jogresi kod kama dhano konnego dagi e, Udoki kaburuni kamike jamotho Uugewe monenno chalolik kamo dakiieno ngi mane uchenjo ke na dhano. Iwinjo kati du' kendi miyo ke chaal kendi kind jowadu, kata ni soomo somi ne nyechino goya mokepo, matinde kiwu to keechal nga mosomo idake mais mook chal kodi nitie nyasaye mane ni kama intiereno. kata ji chechai ma ji kwani taka taka nyasaye poko chai nyasaye dwe pokok kwani taka taka. nyalo ma kud witti noparo ja gi rasi koda kabuini No oro wach ne man odhi goni dichon richede man ne sande Uinnyi sande nyasayenyalo tiukoom mwa ma yalo Kat du' kendi ma wi kod dhi kamo jowadu nitie. Yujo ki chaal kendi kata in mana nyathke mirwa ma minu ne obubido kod e dala no to jo dalano kan ni sedo' mibet maduto gilookre kodi Minmbe man onyuli be nyiise iko nosethho kam choom koro tamo julooko ni paro ji kudori. Nitie nyasaye manynyaloarii kama intie manylo ma ltimoimo chak ting'i malo momook dwargo chak dwori kendo mowacho watnyasayenge ma wachnya sai tiyu. I wuni mon gi ne gimo miune gi dwar watnyesay, kata jechnokeho pich mana eemo, Wani gi jomo ku ma nitie tije ma bayo kabisa. kendo kindje ma ne tiyo to dala ne en man ipake, Gita ne illunge kaka ruthke ne jino ohhere ne leme gi jire kendo ene ng'atato manegomba kane. en ma ja aien ne obubio moketho ni tich. Jo mae konyo manepedho man nipuonjo e matin tinndo chaai kendo kumososi. kendogin jo masani kigon simto mak simbey. kendo gino jo masano ok nyal biro kama intie, kendo ginni gwche meche magi wacho kwomi, keech nitie ginno kama kore jikino, to kama intieno nyasaye neni nyano nyasao ekore mar mako lweti mondo chakochungi, Mma wachon wachnyasaye ngima kendo ti onyalo go uli kanyo. unnyatieko necha ewich kuth, unyoti kusibu koda yera, wach nyasaye inyalo chudhi o todo ich chuudhu katitim mugogo monechuwore ja pesa mane konyododalagi tusamo ti ichuri nyokethore kind in midong' bakka mejigoyo kendo in we ti nyiri iwinjopok nyasaye otho. N Nyasaye nitie maka ng'ato ya uchnye mor odwar to nyasaye ngnyatimo ne maber wachi nyasaye ngma kendu tiyu.

Ma ka kiwuthi kindjuwadu onge, piny neni ke ng'a mathdhigo o marach nyasaye poko fel, nun kaka wachonno kecho jagerasi kad dala gi osowe kar ka ob kech kawuono kech wach neenge ma wach nyasaye tiyo bad nyasaye bendook chiek moddu mon resi gimai gi modwaru kom min yie kom wargook. ki yie gi chunyi ma e kawuono sama ang'olemo gimo moko matek ma pinychayono nyasaach biro tee. iwinjo Muma wacho ni. wachchi nyasay ngima kendo tiwu kendo beth moloyo legangalama madhoga ariyo. En oloyo nyaka bilo gi tekomo ga juoke Wendi gi jo moko ma norego buwe mir ketim mi dala kamo a ji thoumo do ka sechemoko ise hi ku ji mid donongo kendi mipindu man ne onyoligo jechen usego te. Iidongo kendidi adier mi bedi biluro maro thoomaki kinerego mi pundo it tawono morok keidwa doka dala. kit seche mo kun nitie gi ma timrea nyundi kanyo. laok mabinndi ng' seche mokongo baba ni dosgo nyithindu moko beni ng'eyo koro idhi pondo wene nitie nyasaye moloyo gik mine nogo nitie teko nyasayai manynyalo luoyo ni ilweny magodala unno.tie loche nyasaye manyyelo umumi mataambi ucheende magohoonegi En ni illunge ni chiru mar jamoho nyasach lazarru dala ma lemo dala gi lazaro kany walo dagin ni laharo beti ma onge Sam suudi nyasaye ne odonje dalano tho man ni ku manchung'mwelaharro be mangema. ch go jidolo tieko jisoyiko mot tibu donongo ka kendi nyasa chuo mwa yalogo kinyi sani ne gi teko marmak lu timo mingi ma midaagi michak iebedo dhano michchungo kare wuru lumoko noringo mowe dala chuth kech gik ma timore. kechwuon kod mire moko ma jodongo moko nitie magenogedwa donongo makowadgi, kendo nyathtimoora amora mauka ni wie bethe dala ko wadgi uwuotho ne mune gi muereliel. nyee gi nyinge gik ma timo dala kanyo. to kato be seche mo ukinyi sama ya bendo neno, ka din modong' duk gimo timono en gimo ji bende goya mbaka ng'ane tiko ka ng'ane mondo gi majung'eyo. Tiwinjo nitieg nyasaye ma kunyalo ringo gi muru kwommi nyasaye non go teko nyasayeo jaloch unnyalogulili gima timore Uiny ma kaun kabed mnachiliel mon dichotho mowi to weigo mwando tanylandondo ma im mwando ma kam middonj gi yungi. lobe gilar kodi mo dwar mondndiigidi lo pichuri, motli duke dakka moro mokongedak seli mo kipangango ma ote senta, Nyasaye manyalo kiseengeteko. Uburu kedo gije ma kedo kodi. Momowacho en nyasache mond lte ginnyithikiie. adoni inuang yie in minena sani wadwa lamo kode nyasaye kuom wach manade machuny osefweny ni m mondo nyasaye otim engimani gimiyiekidhi ucho ngi piny samwadwanwalem yienwach nyasaye ngima ewach nyasayetiyo wach nyasayebith en engitko enwanyalogi matek engimatiminwach nyasayedhitike kata kituo to kawuono nigokenyi kmako minenani bed giyie chunyene dhi chango kata odie mokethore ni bende kod yie nowa nyasayemaya losani neenge teko marre ketho lweny mar ot moseni upogru kodde chuwo kawuno kodu kinyi kata dhako ibet piny to settiekowi kawereoko kuog giway ot nechennuketugo leweny ma onge hera onge kwe tindo kuong ng' to le' leng' ne kawuunu nyasayemaya losani burtieko chunyi no e dirrudo kanyo. Adoni nuong' yien kechadu ne lem kodi Gochonge peny mundi e chunyilung yeso majanasareeth. olamanik kod nyasayai ma hunno matimo gik madhanok nyal walamo nyasayai. Wuo malera keto jaenno mare lwiiti go kenysani. ngihaako ni kod wang' mamuol, e wach ma tek mosudo kode ie mas seechmo chumnye kod gi mane. Dichuni aketi lwiti nyasayai maduong'.

nying Kristalworththmengoero kamano ni nyasaye ng mwasayelamo sani. Munaka kwasomo ni wachnyasaye ngima wach nyasayitied gi kuom nyasaye miselamo saye temo kende dhi ne no hunde gimetimomu dwar kanisa mile warwuok mile wach nyasaye mile innjili we kod din gwche manno dwar warwuok mar ningo ma nogram kalvari ebon ninu break pri weche momoko.

Lore Olympic sstreji kanyo be Olympick streje kama gache mabo go lokore. Ka namba mar sime margo piny kane go na sime kelor Olympicpikk kanyo muda darereiki kicho pekanesa kamatie. Ka ich kisecho Olympic gaga sime namba mag sime korreenge screen kanyo. Ka ine pinje mag si one kanesa sega wange kanisa e epiy sembo yude wan kanesa yumbo useengewan kanese ku uppogrupogoro nyalo kwano gito sani kigo simu. wabo dir kanisa e kanisaoman machiegni kama intiere kanyo nambana marsim en 0710 0105 Airtel namba en 0782 -495 083 inya yudo puonj maga e youtube ackoont marabe kicb bishop william abol ibroyudo wech nyasaye kod puonj mathoth e youtube aan mara kanyo nyasaye ogwedho nyaka jumapili manyien salom